Oimore kenda geno ni intiere makare kamora mora miyude Ramogi TV odhiambo makawuono ni odhiambo mabende jonyuol kanyakla kod jokanyo mopogore e sekta mar somo medo seyo sirkal kanyakla kod migao mar omenda kuom koso keto omenda ne chenro mar pidho jopuonjre e skunde. En sigana mabende waloso ni odhiambo makawuono ka bende twak marwa e chenro mar minewacho bende wabiro bedo ka watwak e wachno mar chenro mar chiemo e skunde kaka koro kaponi okoketne omenda to koro jopuonjre biro chomo kanye. Mago duto biro bang'e e chenro ni mar minewacho. Kawuono ni bende waiko ni sigana mopogore moting'o masira mar apaya mobedo dichieng' makawuono kanyakla kod wechego mago mag siasa. Magi ema wamiyo pek. Tumeweza kupoteza watu 9 na wengine 17 wako kwa mahospitali mbalimbali area hii ya Nairobi na Ngong. Kwanji mosewito ngimagi e masira mar apaya manotimore aluora magataka Karen ochopo jochiko tok ng'at achiel wito ngimane koyudo thieth. Report mar jachan budget yango ni county ma Migori notiyo kod $23 e tiego MCS kadho wadh nam chumbi kato doko ni MCS to wacho ni en romo manobagi e boma ma Kisumu. Food in school used to keep the children because at home they might not get food. So they'll have the urge to go to school because that is where they can get food. Jotelo mawuok Baringo seyo wach mar golo chendo mar chiemo e skunde ka gisingo neno ni chendo no oduoki. Machiegni nyinga Jaelieta jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Wechegi bende luwo kokalo mbuywa magwa mano mar Facebook kanyakla kod YouTube. Ote magi bende warwako e lai marwa mar ote machuok ma en 23600 machiegni. Jiochiko wito ngimagi kama moka par kod 7 to dong kod hinyruok tok bas manoting'o ji ng'ielore e apaya ma ushirika kendo ling'ore e aora Mbagathi mantiere aluora mar Gataka Karen. Jiochielo yangni ne otho kanyo gi kanyo ka jomoko 3 wito ngimagi ka giyudo thieth. Jeso Duor nigi ler mathoth. Basno mar Naboka Sacco manamba mar ndikruok mare NKAY 185L mane oting'o jowuoth kowuok Gataka kochomo Karen nobayo yo e kinde mane otemo twenyo got kendo ling'ore e aora Mbagathi. Masirano mane otimore kar 3:40 okinyi makawuono oweyo ka ji 9 wito ngimagi kama moko moyudo hinyruok yudo thieth e ute thieth mopogore e aluora ma Karen kod Ngonga. Tumeweza kupoteza watu 9 na wengine 17 wako kwa mahospitali mbalimbali area hii ya Nairobi na Ngong. Bobo Yugi mane nitiere kare mar ohala e bathapayano yango ni chal ni basno break mare no chota. Gari ni oting'o abiria kogike got kacha to chalo gima brakes mage otame kako nyalo nyono moduogo chien. Koduogo chien to nitie gimokete bathapaya mageng'o gari ka gari lose control omwomo modonje e pi. En gi dhano iye mang'eny ogore gi dhano go ipi. Koro wan kaka wan joma ni ka waringo wadhi konyo dhano go wagolo mwanyalo golo mosetho mohinyore ahinya be otero hospital. Kaluore kod Victor Tieno ma en jadak Magataka ne gitemo reso ngima jogo mane oyudore masirano makmana ni ne gionge kod nyalo mar reso moko kuom jogo mane gari onindo kuomgi. Imanyalo kwayo sirikal ni sama accident moro timore okonego bende ambulance kende mabiro. Onego bende ambulance biro gi breakdown. Nikech de ambulance bi gi breakdown oganda mang'eny dino ko tho kacha kech gari nindo kuom ji. Magari kondo kuom ng'ato kaka nyalo gole piny tek. Koro breakdown onego bende biro gi ambulance tingo gari mtulo gari malo mondo mayud advantage mar golo ng'ato piny. Jodak kod jogo matimo ohala e aluora Magataka wacho ni onge mar ranyisi mag ndara kod keto bumps kama okonego kete e masiko ka kelo masira magapaya e aluora makono. Ndara wani ting'io bumps, road signs onge,
ere kaka bumps ikete ewi thur maka gari oagi koni to nego digi speedi koko kal kocha to wayudo ka nitie gimoro kaka bumps mas miyo gari slow down kae to koa kanyo to gari duogo chien. Komanda mar obila mochung'ne apaya Merio Mari wacho ni basno ne okoting'o jowuoth mathoth to gibiro timo nonro kaponi ne entiere kod ng'ikruok mora mora. Wale watu tumeweza ku account for ni watu 26 na hii gari unaona inaweza beba watu kama 33. Mechanical soundness ya gari inajulikanaga wakati imeweza kufanyiwa inspection, na inspection inafanywa na watu wa NTSA, lakini kuna yale makosa madogo madogo officers wa polisi wanaweza ona, na kama kuna hiyo allegation kwamba officers wanachukua hongo, wanafuga macho ndio wasi kamate zile magari zinavuja sheria, tutachunguza na kama kuna ukweli tutachukua hatua. Jiochiko owitongi magie masirano ka 17 mane oyudo hinyruok, moko kuom gino thiedhi modok pacho ka moko to pod yudo thieth e ute thieth mopogore opogore mayudore Karen kod Ngong'a. Joyce Odur, Ramogi TV, Nairobi. Jatend FKF Nick Mwendo, Jasiasa Cyrus Jirongo kod mane en jagoro e migawo mar tuke Jambetre Peter Kaberia gin moko kuom ji maduol mar EACC oyango yaw buchegi mag mibadhi. EACC oyango ni gisechwalo buge ne ogai mar jomin buche ka gidwaro kawo okang' mar chik ne buche maromo 12. Magi gin buche mibadhi mane gitimo ne nonro e kind tarik 1 dwe mokwongo higani nyaka tarik 31 dwe mar adek mar higani. Duol makedo gi mibadhi EACC olando yaw buche 17 mag mibadhi kaluwore koda nonro mane gitimo e kind dwe mokwongo mar higani nyaka dwe mar adek. EACC oyaw bura mar mibadhi ne bad migawo mar tuke kaluwore koda chenro mar gero kendo bero pewe tuke 5 e ikruok tuke Africa Cup of Nations e higa 2018. Jogo magidwaro makne gi bura oting'o mane en jagoro mongirore e migawo mar tuke Jambetre Peter Kaberia, jatend FKF Nicholas Mwendo Akithuku, apisas duto e bad migawo mar tuke, midusa maduong' mar Sports Kenya John Kiende Ruga e kind apisas mamoko. E bura machielo ginono chudo mar $250 motim kod kaunti ma Nairobi ne kambi mar Kuza Farm and Allied Limited. Gidwaro mondo kawo okang' mar chik ne okil mar kaunti Lydia Ogwoka, apisa maduong' mar omenda Halkano Wako, apisas duto mag Kuza Farm kod director mare Cyrus Shakalanga Jirongo. EACC kamano bende dwaro oyaw bura ne Jacinta Adoyo Hezron matiyo e Apis Commission of Revenue Allocation kuom tiyo gi oboke mabandia e yudo tich kendo yudo mwandu e yo ma ok oyangore. Bende gidwaro tim nondo e wach yudo kendo chwalo mbolea manengo gi oyweyo koa National Cereals and Produce Board badema Eldoret. Bura idwaro mondo omakne ji 6 mane owuondore ni gin jopur mawuok e gwenge ma Keses e kaunti ma Uasin Gishu e kind higa 2017 gi 2018. EACC kamano bende dwaro oyaw bura ne Jacinta Adoyo Hezron matiyo e Apis Commission of Revenue Allocation kuom tiyo gi oboke mabandia e yudo tich kendo yudo mwandu e yo ma ok oyangore. Bende gidwaro mondo olor file mar apisa mar KPA manitudo gi tiyo marach kod apise kano kwayo mit bilie mar $436,630. Kata kamano, ng'ama nodonjone owacho ni apisa no nodwoko ne pesgo duto. E kind dweche 3 mokwongo ma higani, EACC osekwayo olor buche 4, files 8 odwok mondo omed timne gi nonro, 2 notamruok kawne gi okang' mar chik ka 2 moko rito wach mogik mar apis jomin buche. Jo od bura mag kweth siasa ma Azimio kwedo paro mar chik mar omenda ma higani ka gisingo gweye oko kotere od bura e juma manyien. Jotelgo ne lose nyasi mar kete komo gai manyien ma dhod Seme Fredi Kowili e skund sekondar makwa e sub-county Masuna East manotele kod gai ma Azimio Raila Odinga. Kaka jo juma lero, Raila bende notiyo kod thuolo no e jiwo kanyakla achiel mar jokanyo mar duond buch ODM. Ogaino mar ODM Raila Odinga moriko ne wuoyi kinde mane ochopo e nyasi mar kete komo ogai manyien mar dhodo mar Seme Fredi Kowili e skund sekondano makwa e sub-county Masuna East. Wacho ni achiel mag jotend ODM ka achiel kod jokanyo mag ODM ema koro duong' e tego chamano mar ODM. ODM must stand the test of time. ODM will live beyond Baba. Even if Baba is not there, ODM should remain there and remain a strong political party. And this will only happen if we work together. He's the party leader.
waonge gi vacuum mang'ata ma campaign ni dwaro party leader ine minge gi mi campaign kendo ino chieni ane jakom mar party mochung' ne discipline abro discipline sama chon omiyo party leader en Raila Amolo Odinga. Bwana Joho na Oparanya, sisi tunawakaribisha sana huku. Mutembee na sisi, hata ikifika nafasi wakati baba ataenda pale kuangalia maneno kule kufanya kazi, mkibaki huku, mkuje hapa tena na tena tufanye kazi pamoja. Odinga manioten, kojo kanyomogo mag ODM, ma oting'o jolupne ariyo, ma oting'o Wycliffe Oparanya, kaachiel kod Ali Hassan Joho, kod jakom mar ODM John Mbadi, wand burano mar ODM, nyalo mana chopo lek mare, ka jotelo ko joherage, koro bedo kamoro achiel. To disababa en medireka. Kadhi kuro kumbo na dugu ka. To chama mar ODM sikoger motegno. Yewuigi osetiyo motegno. Those who are intelligent, those who are good and mean well for ODM cannot break that unity of teamship ile tulikuwa nayo. Achiel ma jokanyogo mag ODM Beneosir, kod jalupo gai mar ODM Ali Hassan Joho, kaachiel kod Wycliffe Oparanya, mane owacho ni jotend ODM bende nyaka koro luorre kendo riwre kamoro achiel. You can want it. Unaweza kutembea mate, lakini uwezi kufikia Raila Amolo. Kama kuna mafunzo ambayo tumefundishwa na baba ni kwamba tushikane, na baba ameweka mwelekeo. Nataka niwaambie hii chama ya ODM itaishi baada ya Raila, itaishi baada ya Joho, itaishi baada ya Oparanya. Ogai mar ODM bende ne oseo tulo mag siasa ma osebiro kanenore e kaunti ma Migori kod kauntis mamoko, ka oseo piny owacho kuom tiyo marach kod obila mar sando mokuom governors mag ODM. Police okonego tigo marach. County Commissioner okonego tigo marach. Onyalo dhi mwalok katiba kendo. Jokanyogo mag ODM ne owacho ni pod gintiere kod lek mar kawo kom jatend piny Kenya e yiero mar higa mar 2027. 2027 serikali itakayoundwa itakuwa ni serikali ya chama cha ODM. Mumeelewa hiyo nyinyi? Kwa sababu hata Mombasa wakitoka tumeenda chini, Western ikitoka tumeenda chini. Kwa hivyo paka tuheshimu viongozi wote ambao wako kwa hii chama. E kinde romono mar keto gaino mar Semecom, jokanyogo mag ODM ne oseo piny owacho kuom paro mar chik mar omenda magiwane dhinyo oganda jo Kenya. I have already seen preliminarily that it is a bad bill that is going to hurt our people, and we need to reject and resist it with all the might and strength that we have. Mimi nataka kuambia wabunge wenzangu Kenya mzima, danganya wananchi. Wale watu serikali ya juu wanaleta finance bill bunge ili tupitishe hiyo ushuru. Sasa wabunge wasidanganye wananchi, wale wanapitisha ushuru ni wabunge. Hawa ndio wanapiga kura. Kikuja kwa matanga anajifanya kama yeye ajui hiyo maneno ya finance bill. Magi bire kindeno mayorwok etelo mar ODM koro semienjo e kindeni ma ogaino mar ODM Raila Amolo Odinga bende koro sewuok oko mar manyo komruok mar pinjego mag Afrika ma ong'ere kaka Africa Union. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jotelo masiro jatend piny William Ruto motenore korka kweth siasa mar Kenya Kwanza owuok tung' mosuo e wi romo mar jotelo mawuok masawa mar Limuru 3 manotimore odiechieng' manyoro, ka giwacho ni en romo makelo pogruok e kind jotelo kendo nyiso akweda mag dhoudu. Kane gilose e kaunti ma Kakamega, jotelogo wacho ni romono ne geto keto picha mar ni piny Kenya okoriwre e botend William Ruto. Kotelegi kod jatend kweth mathoth e od bura Kimani Chungwa, jotelogo nyiso jotelo manyo bago romono mondo omi jatend piny luor makorka kore. Nilisema hata wale walikuwa nafanya mikutano ya ukabila jana. Regional and ethnic politics is not only archaic and backward, but it has been passed by time. Regional, ethnic, balkanization politics, the politics of personality worship. Hasa wewe itawezekanaje ati kiongozi, mtu umekuwa minister, umekuwa mbunge, ati unaita mkutano ya kusema hii mkutano ni ya jamii fulani peke yake? Hiyo ni maneno ambaye tusiruhusu katika taifa letu. Kwa hivyo wewe kama ulishindwa uchaguzi, lazima ukubali, rudi nyumbani.
wewe ni mzee wa kuunganisha Kenya mzima, si kuunganisha jamii moja. Migao mar thieth ochiwo ote ne skunde mondo beda kicha gi midhiero mikelo goula kaluwore koda koth madhi nyime chwe pacho ka gikoni koth gi oula nyalo biro medo kelo ng'ikruok e weche mag somo e skunde ma pacho kae. Oboke ne ute fwambo skunde ojiw mondo orit ler mar skunde, onene nyithindo okwothe pi mogudore, bende ojiw tend skunde mondo orang ngima jotedo kendo omegi chanjo mawinjore. Migao mar thieth bende osingo kawo ting' mare mar nono ler e skunde kinde duto, pimo pi mitiyo godo e skunde duto mar neno ni gionge kute, chope skunde mapiyo piyo ponono ne giyudo lipot mar muoch tuoche, neno ni kuonde nindo mag jopuonjre bende ok odhugore. Kaunti ma Migori oidore nyongong mar Auditor General kachiel gi jachan budget maduong' mar sirkal kuom tiyo marach kod omenda mag jopiny e hiko mo mag 2022-2023. Ripot ma Auditor General yango ni $180 ok nyal yang ni notiyo nade e kinde ma kaunti no bende ok nyal yango kaka $4.5 notigo e nyiew gik thieth. Jachan budget ma sirkal bende yango ni County Assembly ma Migori ne ochwalo kwayo mar tiyo gi $23 e tero MCS e tiegruok e boma Mombasa, kata dok ni tiegruok makamano notimore e boma ma Kisumu. Chris Owino kolonwa report Auditor General kod jachan budget ma sirkal e wi kaka kaunti ma Migori tiyo kod omenda mag jopiny. Report no majanon buge omenda mag piny owacho ma idendo ni Auditor General penjo nitiere e wi kaka sirkal mar kaunti ma Migori ne otiyo kod omenda mane owinjore ota weche mag dongruok e hiko mo mar 2022-2023. E kind penjo mathoth go, nonro mar Auditor General yango ni sirkal mar kaunti ma Migori ne ok opedho neno manyiso ler e wi chudo mar omenda maromo $4.5 mane ochul jorak moko mondo ousne kaunti no gige thieth. E chenro ma chiwo okumba mar nyamruko, Auditor General yango ni sirkal ma Migori ne ok ochiwo neno ma nonro mag chudo e kinde kod kambi moro mar okumba mane ochul $16.9 mondo ochiw okumba kata insurance mar nyamruko mag kaunti. Auditor General yango ni sirkal ma Migori ne ochwalo omenda maromo $500,000 ne chenro mag sirkal e kaunti no. E kwano makamano, $120 ne ochwal ne aguch dongruok mar wards, $180 ne ochwal ne hola mar nyamruko gi udi, $18.7 ne ochwal ne osuptende mag level 4 e kinde ma $22 ne dongruok mar muspal ma Migori. Kata kamano, Auditor General ne okomi ler malong'o e wi kaka $180 mamoko ne otiyo e thuolo makamano. E chenro mar nyiewo lope makwan gi romo 10, tend kaunti ma Migori ne ok ochiwo oboke mag lowo kata title deed mayango nonro mag lope makamago mane omonyo $35.6. Omenda maromo $6.8 mane otigo e chulo kambi mane ouso ne Migori rwedhi manyasani ma Otisini Sahiwal bende ne okopuodh kokalo e boke ma owinjore. Piny owacho mar kaunti ma Migori bende openj kama $7.1 ne odhiye ni mar yangore ni $10,000,000 ne ochiw ne osuptal ma Migori County Referral Hospital, to osuptal makamano ne oyudo mana $5 e aguchgi. E thuolo manonro, Auditor General yango ni jotije moko 25 ne ochul osara makoriw to romo $67,000,000. Kata kamano, osara no ne okokalo e mbui ma chik opwodho ma iluongo ni Integrated Personnel and Payroll Database. Tend County ma Migori bende ne orem chiwo ler ne apisi mar Auditor General e wi osara makamago. Auditor General onyiso chich mare kaka ne otim chudo ma $2,000,000 kowuok e aguch kaunti ma Migori kadhi ne siro romo mar riwruog counties manie alwora ma Nam Lolwe kata Lake Region Economic Block mabiro kalure ni onge neno masiro chudo makamano. Auditor General bende yango ni sirkal mar kaunti ma Migori ne odhi ataro mar chik kuom tiyo gi maromo $3,000,000 e chwalo ne aguch riwruok mar governors ne tayo chenro mage
ka chik matayo kaka bede sirikal tiyo to we oting' makamano ne sirikal mamalo. Sirikal mar kaunti ma Migori bende ne otiyo kod omenda maromo milion 44 e chulo okinde maoko mondo oyal buche maggi. Mabiro kata doko ni kaunti ma Migori ni kod apis ma ochung'ne chike kata kaunti attorney ma bende ni kod okinde 3 manyalo yalo buche mondo kik omenda mag jopiny otigo e yo marach. Migawo mar pi ne otiyo gi shillings milion 4.7 e gero odundu kata pipe mawuok Ngege nyaka Lichota. Kata kamano e kinde timo nonro, Auditor General yango ni pi ne ok nyal kalo e odundu nikech kethruok mare. Jakuny dag pi ne ochul siling milion 3.9 e chenrono, kata odoko ni e thuolo mane Auditor General timo nonro mare ne oyangore ni odundu mag pi kod pump ne osekethore kendo. Ripod Auditor General yango ni migawo mar thieth ne ochiwo orak ne kembe moko mawuok e alworano mondo mi oger mwandu mag chiwo thieth e osuptende 5 mag kauntino e nengo ma koriw to romo milion 5.7. Kata kamano, ripot mar Auditor General yango ni tijego ne ok otieki ka thuolo mar orak mane ochiw to ne oserumo. Maromo milion 19.4 ne ochul wuon orak moro mar tieko gero od thieth mar jotuo mohewore kata ICU e od thieth maduong' mar Migori Referral Hospital. Nonro mar Auditor General olero ni jokachero magi ne ok oyudo ka ICU no tiyo kendo masinde duto madwarore bende ne onge e iye. Magi biro e kinde ma apisi ma jachan budget maduong' mar sirikal Margaret Nyakang'o bende yango tiyo marach mar omenda kod sirikal mar kaunti ma Migori kanyakla kod od bura mar kauntino. Kaluwore gi ripot mar Margaret Nyakang'o, karan mar od bura mar County Assembly ma Migori ne ochwalo kwayo mar tiyo gi omenda maromo milion 23 e tero MCS e tiegruok mar ndalo 5 e kaunti ma Mombasa, romo mane ok otimore. Malingling mar Ramogi TV yango ni MCS mag County Assembly ma Migori ne otimnegi tiegruok e boma ma Kisumu e kind tarik 25 dwe mar 9 higa mar 2022 nyaka tarik 1 dwe mar 10 higa mar 2022 ma ok e boma Mombasa. Apisi ma jalup gavana ma Migori bende ne otiyo gi omenda maromo milion 2.5 mar nyayo kwe kaachiel gi nono weche mag kuo mag ang'enge e kinde mokalo, kata odoko ni ma en tij sirikal mamalo. Chris Owino, Ramogi TV. Komiti mar od bura mochung'ne loso budget odhi e kar chung' od bura Mateso kaunti ma Busia mar kawo pach jopiny ewi budget ma hik omenda 2024-2025. Jaod bura ma kaunti ma Busia Catherine Omanyo pako komiti no motelne kod jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro kuom keto omenda mathoth ne weche mag somo kod pur kaka yo mar bero ngima jo Kenya. Jaod bura Mateso Mary Emase ma bende en jakanyo mar komiti no onyiso mor mare ewi okang' mar komiti no keto tenge bilion 8.3 mar ndiko jopuonj mag JSS e yo mongirore. Korka kore jakoma komiti no Ndindi Nyoro osingo ni gibiro kawo pach jopiny kendo kete tim dwaro mage e budget ma hik omenda 2024-2025. Chairman, mimi nakupongeza sana kwa sababu mimi naona wewe unapenda wa Kenya kwa jumla. Uko Mandera na kuona Kisii na kuona kila mahali. Kwa hivyo hiyo ndio upendo tunahitaji Kenya. Na tushirikiane na Wakenya wote. Tuende barabara moja. Tuungane wote kama Wakenya. Tutembelee kila mahali. Ndio kwa sababu mimi nauliza saa zingine nikisikia mambo ya Limuru 3, soji Limuru, kulikuwa na Limuru 2. Tuunganishe Wakenya wote kwa jumla. Sisi tunakubaliana kama viongozi ya kwamba sisi we are the servants of the people of Kenya. We know there is a finance bill proposal by the National Treasury. But the Constitution is also very clear that we listen to all Kenyans on matters to do with public finances. Nataka ni hakikishie Wakenya wote kama wadosi wetu. Sisi ni servants ya Wakenya. Na tutasikiza Wakenya kwa mambo ya finance bill. Na Wakenya vile wanataka ndio tunafanya. Kwa sababu nchi sio yetu kama viongozi, nchi ni ya Wakenya wote. Tutakuja tuwasikize, tuwaeleze. Tusemezane.
Tukikubaliana kama Wakenya, tunaenda katika hiyo njia. Erokamano maduong' kuom medo mana kete kendo luwo weche manyien mago oyimore e Ramogi TV odhiambo masani Eriko Demo ka chunge Kanyamkago. Jaelwani nigi owadu Okinyi Musa nyisna sirikal ma Migori gilose ndara mawuok chunge Nyamasare Road rach daraja bendi wacho ni omukore. Laki Akoth kawuok Seme Kadero. Ramogi TV neno maler kabisa kendo ineno kod mama ni Carolina Nyango Nyalego mar Alego Barding kanyakla gi nyithi uduto te. Oluoch John from Kanyidoto wacho ni Ramogi TV neno mayom kabisa kwa sirikal mondo ongi areas where both primary to gi high school learners nyalo donje school kata bed ni oula pod omedore. Wacho ni they should make another arrangement mondo nyithindo odhi nyime koda somo margi. Emmanuel Obanda kantiere Ombwede lige Ramogi TV ler kabisa kendo imor kod chenro mage kaka dhi. Erokamano ahinya kuom otego e kod duto te wadhi e yweyo to ka waduogo wanono wach mar chiemo e skunde. Wacho seliekore ni onge e budget ma hik omenda ne mabende sani twak dhi e nyime. Resruok nitiere kanye. Chiemo e skunde osekelo konya mane ne jopuonjre ne skunde kanyakla kod sirikal. Wadhi bedo kanyero koda jalonye weche mag somo Alice Kwanya mabende wadhi tudore godo e yor mbui bang' kinde machuok. Kik idhi mabor. Nikaingia kwa mkahawa, mimi kichwa yangu akili zangu zote ilikuwa kwa nyama choma. So si kuona bado ina run. Vile nilienda tu kukaa chini na nikarudi kwa simu, nikapata bado ina run. Nilistuka sana na nikakaa shout immediately. Vile niliona hivyo hata nyama nilikuwa nimependa, nilijaribu kutafuna, iko ngumu sana. Si kukula tena hiyo nyama. Mimi ni mkulima na niko na projects. So ni kuendeleza tu ukulima yangu na projects zangu. Ukichukulia ikuwe ni rahisi na ujue vile mtakaa na captain mcheze mzuri, utaielewa. Lakini with the time, the more unacheza, the more unapata experience na unajua jinsi ya kuicheza. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Na ndege pia ikifly away, Shabiki.com inakupatia 5% refund ya stake yako kila siku. Usikubali kulose. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Looking for the perfect staycation that combines comfort, luxury, and captivating experiences? View Travel got you. Enjoy up to 30% discount to exotic destinations. Experience Nanyuki at the luxurious Sarova Mayan for only 9,500. Come soak up the calmness and relaxation of the Sarova Lion Hill in the Nakuru National Park for only 8,500 Kenya shillings. Get to relax at the magnificent courtyard at Sarova Woodland as you lazy away at the wonderful poolside for only 9,000 Kenya shillings. Experience the lakeside city through an extraordinary stay at Sarova Imperial Kisumu for only 6,000 Kenya shillings. Book with View Travel and make every moment of your stay a cherished memory of unforgettable experiences. Visit viewtravel.com and book your perfect staycation for discounted prices now. View Travel. Dream, explore, discover. I wish I could have soft and glowing skin. New Geisha Black Soap with activated charcoal to give you soft and glowing skin. New Geisha Black Soap and New Geisha Moringa. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. Gonga, ushinde chapa
9 seconds. Ni simple. Ingia gongagonga.com, register, deposit, wekelea stake yako na ugonge mamili. Game sasa iko in your hands. Cheza na pesa yako. Cash out winnings at your own time. Gonga ushinde sasa. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Gonga. Machiegni kendo jotelo mawuok e gwenge mag Baringo kwedo paro mar golo oko omenda masiro chendo mar chiemb jopuonjre e skunde e paro mar chik mar omenda ma higa 2024-2025 kane gilose chendo mar kawo pach jopiny ewi paro mar chik mar omenda manyien manobagi apis mar Kefri gwenge ma Marigat. Jotelo go wacho ni gidhi rakore gi paro no kendo neno ni ok okale e od bura mamalo. Beti Akinyi miyo ler matut. Oko chenro mar miyo nyithindo chiemo e sikunde pod medo nyuolo paro mopogre opogre kind oganda ka jotelo mawuok e kaunti ma Baringo ok mor kod wach makamano. Jaod bura ma kaunti ma Baringo Florence Jematia oseo paro makamano mageto golo oko omenda maromo bilion 4.9 mayande oket tenge ne chiemb jopuonjre ei budget. Jematia wacho ni gibiro timo duto maginyalo mar neno ni paro no oko okalo kendo gibiro rakore kode nyaka e od bura mamalo. In school, used to keep the children because at home they might not get food. So they'll have the urge to go to school because that is where they can get food. Jaod bura ma Baringo South Charles Kamuren bende okwedo parono kowacho ni ogibiyie mondo kale e od bura mamalo. Kamuren olero ni chenro ma chiem jopuonjre mar odiechieng' emosebedo ka lombo jopuonjre mawuok e gwenge ma oro gi ngaji hinyo kwako. Ile pesa ilikuwa metengwa kwa Ministry of Education 4.7 billion. Irudishwe, mimi hata nasema iongezwe ili watoto wetu wapate vyakula ya kukula shule. Director masomo e sub-county ma Baringo South, Jojo Keyo, wacho ni kwan jopuonjre e sikunde e gwengego osemedore kowuok jopuonjre 19,000 e higa mag 2020 nyaka jopuonjre 46,000 higani kalure kod chenro ma chiem jopuonjre ne sikunde. Previously, by that 2020, we had only 19,000 children in all the schools, public. But as of today, we have 46,000. That is more than double the number of children in school since the feeding program was introduced 4 years ago. So if the feeding program was to be moved out, most of the children, especially the Chalmus community, so they don't have any food for children apart from meat. So children are only able to feed because of the food in school. Enoch Lebene ma en jatend achiel kuom sikunde e kaunti no bendo lero ni golo oko chenro ma chiem jopuonjre e sikunde biro duoko piny kwan ma jopuonjre e sikunde go kendo rocho chenro ma somo e thoth sikunde ma pachoka. Ningeshauri wahusika ya kwamba waliipata ikiwa hapo wasiguze, na kama ni kuguza waangalie kwingine, lakini si Baringo South na sehemu zingine ambao zinaathirika sana sana na kiangazi, usalama na mengineo. Kwa hivyo wakigusa hatutapata wanafunzi tena kwa shule. Jodak e gwengego bende okwayo sirkal mondo neni chenro ma chiem jopuonjre e sikunde odwok kalure ni thoth jopuonjre mawuok e gwengego onge kod nyalo kata yuto mora mora. Masomo itaendelea mbaya kwa sababu hasa mtu huwezi sikia ile hata unaongeleshwa na mtu kama uko na njaa. Unasema tu sasa kichwa yako yuko tu kufikiria vile utapata. Tunahofia masomo sana. Migao masomo yandeo yangoni omenda maromo bilion 4.9 mayande oketenge ne chenrono ogol oko e budget manyien mar hik omenda mar Ghana 2024 Ghana 2025. Beti Akinyi, Ramogi TV. Jokanye sekta mar somo kod jonyuolo golo buok kod seyo kalwero koda piny owacho koso keto omenda e chendo mar chiwo jopuonjre chiemo e skunde mane budget gi. Chendo no mano chakore mokwongo e higa 1980 oyang ni osekonyo medo kwan jopuonjre e skunde kanyakla kod konyo e gayo weche mag ngaji e kind jopuonjre. To makoro okotengo omenda ne chendo no. Ang'o madhi timore ne chendo no kanyakla kod jopuonjre. Makonyo wakolo wachni en jalonye weche mag somo kenda pisa mar riwruok mar
mar Fawe bade Masiaya Alice Kwacha. Oimore Alice idhi nade odhiambo ma kawuono ni? Erokamano ahinya Jael, adhi maber. Ageno ni be idhi maber kamano. Wabende wadhi maber. Ineno sigana ka bende jokanye sekta masomo kanyakla kod jonyuol Baringo osegolo ywak margi. Chenro ni mano mar chiwo chiemo e skul. Nitiere gimomiyo bende nochake. Inyalo mana dok nwa chien inyiswa gimomiyo chenro ni nochak. Jael, chenro ni ok en chenro mochakre sani. Chenro ni nochakre chon, kaparo gini nochakre 1980. To nochakre ka ni ichiwo ne nyithindo chak. Nikech ne ni nyithindo nyaka madh chak, giyudie gimoro ma gichamo e skul sama gidhi e skul. Nikech seche moko kuonde ma giaye, onge gima gichamo, moloyo gwenge moko motuo. Koro nochak chenro ni kod chak manimiyo nyithindo ne madho chak. That was gino ne gimoro 1980. Odhi adhiya kamano ma jonyuol ne mor, nyithindo be mor, nyithindo nigi afya maber. Aeto kachopo gimoro 2009 to koro owach ni mondo koro skunde bende otemie. Ema skunde ochako gimoro ma iluongo ni school based farming. Ma gibedo kod puothe kata gipidho chiemo ma skul nyalo tedo ne nyithindo. Sirkal be ne chiwo pesa moro ne skul mondo nyiew chiemo ka e gwenge. Giyud chiemo e yo moro mayot to gitedo ne nyithindo. Koro wach ni ok en wach masani, en wach manochakre chon to ne en gi tiende. Nikech kuonde motuogo, nyithindo ne riyo kech, seche moko jonyuol owuok, gin gidhi, gitero jamni kama gitere, to nyithindo nie udi. Koro samoro nyithindo ok dhi kata skul. To ka koro nochak wach mar chiemo e skul, nyithindo gi ne yudo chiemo e skul, jonyuol be koro nigi kwe ni nyithindo kodhi skul, gibiro duogo kane gichamo gimoro, kata gichiemo mana dichiel kende. Jael. Mano ni kare. Ka bende kake wacho ok en gima nochakore sani, en gima nochakore higini machon to osebed ka ibere kaka higini medo sudo. Maendi bende kopogore kod gwenge mantiere koda oro, mano bende ne ging'iyo mondo omed kwan mag jopuonjre ma bende donje skunde. Magi moko kuom gigo ma bende ni dwaro mondo chenro ni otim. Ok en ena mar pidho jopuonjre, to nitiere gimomiyo gipidho jopuonjre skunde. Ne gipidho jopuonjre skunde mondo koro nyithindo bed e skul. To nyithindo bende bed gi afya maber, nikech nyathi ko ok yud chiemo maber, to nyathi ok nyal bedo gi afya maber, somo be ok bi somo maber. Koro mano be ne giketo kanyo mondo koro nyithindo gi ka gibiro skul to nitie gimoro ma gichamo, afya gi ber, sombgi be koro dhi nyime maber, jonyuol be koro baden moro ma paro ni nyithindo onge chiemo cha be koro giongego. Koro nyithindo ne dhi skul mang'eny, skunde be koro ne pong', nikech koro nyithindo bende ong'eyo ni ka dhi skul adhi yudo chiemo. Dibed ni mae nikech kwan jopuonjre bende nomedore e skunde, wacho ni kwan jopuonjre nomedore kaka gi performance margi bende wacho nodhi mobedo e yono ero makare. Dibed ni mae en achiel kuom gigo manomiyo koro sirkal omedo wachno ni koro jopuonjre osom nono, klese bende koro medore nikech kwan mamalo mag jopuonjre mane odonje skul. Iwacho adier, iwinjo ka jaduong' moro wuoyo kanyo ka wacho ni skunde ne koro nyithindo medore, kwan mag nyithindo nomedore. Nyithindo be, obviously nyithindo biro timo maber ka chiemo maber, mana asewacho kamano. Koro sirkal ne neno ni gini miyo skunde be koro yawore, koro ne inwang'o ka skunde pong', skunde be koro classes imedo, nyithindo ma ok ne dhi skul e mier koro wuok te dhi skul. Ma kakiwache no, kwan nomedore, ma sirkal be koro neno ni gini koro oyawe mondo kete omedre, odhi adhiya kata skunde moko kata mana e taonde madongo kaluwore kod kuonde moko ma bende ni piny. Nikech iyudo ni kata kuonde kaka Nairobi ka nitie estates moko ma nyithindo bende ok yud chiemo maber, to samoro be ok gidhi skul.
Koro gino nodhi nyime ma koro orwake kamoro amora. Koro ne en gimoro mane chal ni ji duto ne chako embrace. Mana kaka iwacho skunde kaka ma Nairobi, mana achiel kuom tudruok ma bende piny owacho oseketo kod counties. Koro counties mopogore opogore bende osebedo ka atayo chendo margi. Kaka Nairobi kendi nitie gima iluongo ni Dishina County, Mombasa bende nitiere koda margi. Ne counties ma bende odonje chenro ni, mano bende nyiso ni gin bende okang' ma gikawo mar pidho jopuonjre ok dhi bedo makare? Okang' ma gikawo mar pidho jopuonjre ni odhi bedo makare kabisa, nikech inwang'o ka kuonde ma koro ikete imiyo nyithindo chiemo kaka Nairobi ka, ang'eyo Nairobi ka otimre, Mombasa be otimre. Koro onego bed ni ka ber to counties moko bende onego chak timo gino endo mondo koro gichiw dishi na county program. Nikech nenore ni sani kaka gima jo Nairobi otimo, giketo jikon moro, giketo kama chiegni ma gi sub counties ma koro chiemo itedo kamoro achiel to chiemo ni dhi e skunde. Koro gino konyo jonyuol kabisa, kata do bedo ni jonyuol chulo pesa moro matin kaluwore kod kaka wang'iye, waneno ni giwacho kaka Nairobi ka janyuol nyalo chulo Sh5 odiechieng' kodiechieng' to nyathi koro chiemo. Koro iyudo ni gino puodho ne jonyuol ting' mar ni nyathi wang' nocham ang'o, chuni ni loso ne nyathi chiemo, ting'o dhi go skul. Mar ariyo, oketo nyithindo koro be nyithindo romre, maonge ni nyathi moro ting'o chiemo moro maber molo wadgi. Gino chando ga nyithindo kabisa e skunde. Kinwang'o ka nyathi moro oting'o sausage to moro to ting'o kata mana githeri, samoro nyathi ok chiem, chiembe mane oting'o cha ok ocham. Koro chik magi ma koro counties osetimo, aneno Mombasa gi Nairobi, ka counties moko be ne nyalo kawe, gini nyalo konyo kabisa, nikech nyithindo biro bet e skul kendo gibiro bedo gi somo makare, nikech nyathi somo ka iye ber, nyathi somo ka gichamo chiemo machalre, nikech gibet e klas achiel onego bed ni ngima gichalre, ok onego bed ni moro ber to moro rach. Koro aparo ni chenro ni en chenro man kare kabisa. Alice, erokamano. Bende iwacho ni gima kamae bende nyaka wadog chien wang'ia ni to osebed ka itae e yo machalo nade. Onyalo bedo ni ne nitiere koda ng'ikruok moko maka kod kacha e kinde ma bende nitime. Challenges ma bende okwako chenro ni mar pidho jopuonjre skunde gin kaka mage? Chenro ni gima chendo kabisa ka erigo en kaka inwang'o ni seche moko chiemo ma ing'iewo niendi, pesa ni ok yudre malong'o, nikech onego bed kata ni sirkal kelo pesa ni to skunde nyiewo chiemo. Samoro pesa ni lewo jael, ok obi moromo, to be samoro olewo kabisa. Kata chulo jok moko ma ondiki ni tedo chiemo ni e skunde, samoro bedo ni ok odhi mayot kabisa gi jopuonje e skul. Koro chendo kabisa, chiemo samo be nengo gi dhi malo to pesa bende ni piny. Koro mago nitie kanyo, miyo chenro no samoro ok timre moriere. Alice, achiel kuom gi bende, nikech aneno kata pichni mantiere e tipo kanyo, wang'iyo kit chiemo ma thothne imiyo nyithindo, mchele kod oganda, inya yudo ni en nyoyo, inya yudo kanyo ni en kuon moro kata gi oganda. To achiel kuom mise ma bende niketo en kanyo gi dho oswayo, giwacho ni chakula bora, ok bora chakula. Chiemo miketo ni king'iyo wach mar balanced diet, en mano mani kare, ang'o mowinjo bed ni timo mondo jopuonjre gi ok bed abeda ni gichiemo to gichamo chiemo maber? Onego bed ni nyithindo gi chamo chiemo miluongo ni balanced diet, to mondo konygi e ngimagi gibed gi afya maber. Fruits be onego bed ni giyudo kanyo ma samoro ok yudre, nikech ing'en fruits samoro nengo ne tek. Mano nenore ni ok yudre. Koro mano bende dware ni pesa onego bedi, ka sirkal ne nyalo bedo ni konyre gi the county mondo giriwre karachiel, koro pesa ni bende obed ni pesa maromo ma nyithindo chamo fruits, nyithindo chamo balanced diet, nikech mae mabiro konyogi e dongo margi. Kaka nyithindo ma apiny gi onego bed ni gidongo ka ngima gi ler,
mane makonyo kata e wigi ka gisomo to gisomo ka gin gi akili maber. Chiemo en chiemo, chiemo loso del, chiemo loso akili ma nyathi. Koko chamo chiemo ma balanced to inwang'o kata dongo mare ma physically ma dendi digni adiga. Koro mano e gik moko ma bende onego bed ni rango kabisa. To nyithindo gi chiemo mimiyogi ni en chiemo makare manyalo konyo dendi gi ma dendi gi bed del motegno maber mabe geng'o kata tuoche matindo tindo. Erokamano ahinya. Ang'o ma bende inyal timo? Ang'eno mokwongo kanyo wasundo piny owacho ni sama koro iketo omenda e budget mondo giket pesa ne chenro ni. To kopogore kod mano, skunde, jonyuol, jopuonjre, ang'o gini ma bende gin owuon ginyalo timo? Ka paro kwang'iyo maber, skunde bende onego ng'e ni ginyalo bedo gi gimoro miluongo ni gifomo kata clubs. Ndalo manadhi school ne wantie gi Young Farmers Clubs. Aparo ni gino be pod nyalo konyo school. Ma school bed kata gi puothe moro matin ma lot oketie, ginyalo pidho kata olembe moko. Makoro skunde moko nitie matimo mano kabisa. Minwang'o ni maembe giri pona e school ka. Avocado inyal pidhe school ka, ma igola gola to nyithindo chamo, ok ochuno ni nyaka dhi ket ni jonyuol ng'iewo kata ni sirikal nyaka ng'iew. Koro ka ber ka skul nigi puodho otim kamano ero, sirikal bende ka ber omed omenda ni. Winjore ka erigo ni kia omenda ni igole, ok okete budget ma 2024-25. Aneno ka jonyuol ywak kanyo kabisa. Kawacho ni pesa ni kogol to koro kara somo dhi bedo nade. An ka wapare kaka wang'iye kaka jok mong'eyo gima ma nyathi maber. Wang'iyo ni pesa ni obi kaka nyocha obiro kata koko nyal biro kaka nyocha obiro cha. To mede wiye. To jomondike skunde gi bende dware ni mondo ong'igi kata mana afya margi, jok matede skunde gi mago bende nitie kanyo. Chanjo moro be nyaka migi ma mondo geng' nikech gimulo chiemo ma nyithindo chamo. Mage gik moko maparo na achiel kuom gik moko monego bed ni ing'eyo. Erokamano ahinya. Ang'iyo mana moko ote ariyo adek moko kendi. Inyiso ni Jael, chiemo mar nyithindo e skunde ok onego gol nikech nyithindo moko odak maboyo gi dala. Mano Injinia Odhis Matongo wuod Alego. Erokamano ahinya. Ronald Nyandere, nyithindo ok nyal somo gi kech, sirikal mondo oket chiemo kanyo ne jopuonjre. Ibende nyisa kendi ni wamiyo luor jatend piny William Ruto, wakwaye kanyo ni mondo oduok piny weche mag uchumi mapacho kendie mondo mi nyaka jopuonjre oyud chiemo. Mano kanyo Sylvia kawuok e county no ma Migori. Alisa neno ka sawa orumo. Omenda ok oket kanyo. En which will en ni ogineno ni en gima ber nikech onya paro mane e higa mokalo ka jalup jatend piny no dhi e piny mar Italy ka opako kabisa chenro no mar pidho jopuonjre e school. Dibed ni en which will, to ka en which will nitie ng'at mowinjo bed ni kaw ne okang' koso? Ok aparo ni en which will. Aparo ni ging'iyo kata maybe giparo ni ngima oselokre. To ok aparo ni ngima oselokre kaka giparo no nikech kichiko iti kaka jonyuol ne ywak kanyo, aparo ni en gimoro ma nyaka sirikal par kabisa. To aneno ka migawo mochung' ne somo owacho ni gidhi kwayo jotend bura mamalo mondo oduok pesa no. Koro an bende kan ka erigo atemo mana medo duol niya pesa ni oduoke. To wach moro ni wich wil cha ok apar ni gima muhimu kaka ma wich wil nyalo bede. Nyalo bedo ni kata koro ne ging'iye e yo moro kata pesa no gineno ni mondo dhi otim nikech awinjo ka giwacho kamoro kanyo ni nitie organization moro mabiro chung' ne nyithindo ma kuonde motuogo mondo oyud chiemo. Gima wigi wil ni chiemo ni nyocha oseyarore odhi mabor modonjo kuonde te. Ok en mana ni koro sani en kuonde motuo kende. Koro miyo gima dang' awach ni wich wil to kapar ni nitie en mana nitie kaka ne ging'iye to kaka jopiny wacho nikech mato ne en policy mar piny owacho madwa neno ni nyithindo uchiemo maber, usomo maber nikech ka chiemo onge kaka mama moro wacho kanyono nyithindo gi ok bi biro skul nikech kayo gi jonyuol gi ok bi kelo gi e skul to ka gibiro
gibiro we skul e kore. Ok ine ka chiemo nitie, to nyithindo biro biro e skul, gibiro bet ka nikech nyithindo moko nitie, chiemo no ywayogi, kelogi machiegni. Gibiro biro skul, kendo gibiro somo ma gikal penj, kendo gibet e skul kaka ging'iyo ni giromre, maonge ng'ato chamo chiemo maber, to ng'ato chamo chiemo marach. Kata ka koro gidok e mier kucho, jomoko chamo maber, lakini nyathi man moa kamoro mochando, obro dok e ot ka gimoro nitie iye. Koro an amedo mana kwayo sirikal mondo chiemo ni kik goli kaka ywak chande. To jo od bura mamalo, kata mana mine mane od bura mawinja ka wuoyo sani, gichung' motegno mondo chiemo ni kik gol e skunde. Erokamano ahinya. Mano kanyo Alice Kwacha, apisa kawuok e riwruok mar FAO e Kenya. Mano bade no Masiaya ka owuoyo e wach mar chiemo ne skunde. Gima bende koro kako otieko kanyo en ni ting' odong' ne jo od bura mondo wach makamano ging'i ni oduogo kendo obedo makare e budget ma hik omenda 2024 2025. Erokamano ahinya Alice. Jawinjona wakawo mana thuolo matin waduogo gi weche mathoth. Kik idhi mabor. Hi there, I'm your new friend Panda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the Hummingbird Tales. Kim and I are going on a camping trip with our Scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim and Pendo will explore some inspiring African stories. we will learn together about Dr. Rachel Masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on Viusasa. There is so much to explore. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Yako ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusort. Ka in jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor, non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo risit mari e simbi. Ka masira ojuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Risit mari kata digital receipt e neno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu, dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Mi naitwa Anton Keremi Jacob. Nimetoka Ngong. Mi ni driver wa Mati. Niko na dondana niharakisha, niambia gari imetupita. Nikamwambia kuna simu iko hapa. Niambia muhimu gani, sasa turuko na gari. Nikamwambia nikaweka gari kando. Nilifurahia, by the way machozi. Na nikamwambia usiweke mtu mwingine hapa mbele asione. So mtu alikuwa anakuja anamwambia hapa mbele tunabeba manager. Nilikuwa nataka kufungua ka business, kuna wife wako home, hata yeye atoke kwa nyumba sasa tupatanange jioni. So Shabiki imenisort. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Mina dai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Kako kang maduoko lwedo ne oganda kambi mar go punda e yor mbui Shabiki.com ochiwo kony mag tangi mag pi ne kuonde tiegruok kod ute lamo mopogore opogore kaka yo mating'o malo ngima jo Kenya e neno ni giyudo pi maler kinde duto. Kokalo kuom chiwo tangi mag pi go, Shabiki nitiere koda geno ni jopiny biro kano pi minyal ti godo e kinde oro. Jatatije ma Shabiki.com Freda Fune osingo mar dhi nyime gi chenro makamano mageto siro oganda mochando. Milton Ochieng miyo ler mathoth. Jopuonjre sikund secondary ma Shiongo Mixed e kaunti ma Kakamega
ne ok nyal pando mor margi bang' yudo kony mar tange mag pi mating'o lita 10,000 kowuok kuom shabiki.com, ranyisi maber ni tangino biro konyogi e chopo dwaro margi mar pi maler. Ne ginywako lwedo e golo tangino kowuok e lori manoting'e, ka koro tangino oikore kendo inyalo chak tiyo kode. Japuonj maduong' mar sikunno nopako kambi mar shabiki.com kuom ng'wono mane gitimo. We don't know how risky it is along the ways as they go to fetch water from the rivers. So giving us this tank will help us in maintaining students right in school so that we don't waste time going to look for water. We are very happy to receive the support under CSR program of Shabiki.com. Shabiki.com bende mero timo kamano ne kuonde lamo gi kuonde somo mathoth e counties mamoko mathurka. Nafurahia sana kwa sababu Shabiki.com wametufanyia kitu ambayo hatunjawahi fanyiwa, wametuletea tank. Hii tangi itatusaidia kwa mambo mengi, hasa katika parokia hii, kwa sababu tumekuwa tukihangaika kutafuta maji. Itatusaidia kupata maji ya mvua ambayo inasaidia kanisa pamoja na community, sio kanisa peke yake. Saa zingine ikifika wakati kama ni wa kupika, ukiangalia mtungi hauna maji, uanze kupiga teke mtungi 1, 2, labda kuna maji kidogo yamebaki, lakini kumbe hakuna. Tunachukua muda mrefu kuzunguka katika area hii kutafuta maji. Lakini tunafuraha ni kwa sababu ya Shabiki.com. Moko kuom counties moseyudo kony makama gin kaka Siaya, Taita Taveta, Kericho, Busia, Meru, Nairobi, Machakos, Kiambu, Homa Bay, Migori, Kakamega gi Elgeyo Marakwet. As Mutituni fraternity, we are very happy and we appreciate. Every Sabbath in Sinai Church, we used to carry a bottle of water for drinking. But today I'm very proud and I want to thank them that we won't carry water anymore. Cheno mar pogo tange makamago pod dhi nyime ka nyaka sani osepoge ne kanise gi skunde 45. E kar rito nyithindo madhe Motherly Care Children's Home e alwora mar Ruai e kaunti ma Nairobi, ne wayudo jopuonjre kipuonjo dho oswayo. Gigeno mar bedo gi kinde maber e ndalo mabiro ka thothgi gin nyithind kiye moketo mana geno kuom kony ma giyudo michwalo gi josir lwedo. Jatatije kar rito nyithindo no Mofato Seko nonyiso mor mare kopako Shabiki.com kowacho ni chiwo kido mane giyudo odwoko chien bath midhiero magisebedo ka gikale ni mar midhiero mar pi koro dhi bedo mana sigana. Kawaida kwa wakati huu kupata mtu ambaye anajitolea kutusaidia. Kwa hivyo kwa tanki hii ya maji ambayo tumepewa kama msaada itachangia pakubwa. E sikund primary Maginduri, japuonj maduong' Thomas Hinga nyisowa kaka ne giketo gata mar chiko pi koth kowacho ni chiwo makamano obiro e samo winjore. Duol mochung' ne gayo go punda e pacho ka BCLB okwayo kembe mamoko magoyo punda mondo kaw ranyisi mar Shabiki.com. Shabiki.com has continuously showed a commitment to positively impacting the areas in which they operate, specifically in the Kenya jurisdiction. And today we gather to recognize and celebrate their most recent corporate social responsibility initiative, which involves the donation of 10,000 liters water tanks to over 17 counties. Kokalo kuom chiwo mag tange mag pi, Shabiki nigi geno ni jopiny biro kano pi minyalo tiyo godo e kinde oro. Jatatije ka Shabiki.com Fred Afune osingo mar dhi nyime gi cheno makamano mageto siroganda mochando. To provide proper learning environment, we need those students to have access to clean water. And that's the reason why we decided there's that gap in society. There are many other areas that need to be looked at, but we said that this year let's focus on providing water harvesting and storage facilities. Thoro maduong' ma Shabiki.com en neno ni giting'o malo ngima oganda e seche ma bende gidhi nyime gi miyo mich mag omenda jogo punda moyudo loch. Milton Ochieng, Ramogi TV.
Kawadonje pautuke ni tim maradhula ma joma nyiri mantiere bo higni 17 Junior Starlets otimo ikruok margi mogik motelo ni tugo makinye kindgi kod Ethiopia e pautuke ma Ulinzi Sports Complex. Tugo no en mar laro thuolo mar dhi e tuke mag okombe mag pinygi ma Starlets dwaro loch moramora mondo migi dhi okang' machielo ma en bang' dhi amodhi ma onge gol gi Ethiopia e tielo mokwongo ma tugo no e boma Addis Ababa. Jaloch e tugo ni dhi gocho gi Burundi manyoloyo Djibouti gonde 18-0 e tielo mar ariyo. Tumejipush, tumework on our weaknesses. At least this time venye tumefunzwa na coaches tunataka tumuonyeshe yenyewe tunaweza juu coaches yenyewe wame do their part, same baki sisi players. Kwa mafans wote wa Kenya tunawaurge mkuje kwa wingi, wasichana wanawatarajia. Tunaomba support yenu kesho. It will go a long way in giving the girls morale. Team ma Fortune Sacco ng'ado tiko madonjo e NSL Bangloyo Mofa FC gonde 3-0 dhiambo makawuono. E tugono manogoya lap madandora Fortune no mako pap chakre dakika mokwongo nyaka giko tugo ka gol mokwongo ne giyudo e dakika mar 9 kokalo kuom Elias Mugane. Gimedo gonde 2 modong' e dakika mar 82. Ya Fortune Sacco kutoka maeneo ya kati. Hii win imetoka mbali sana because vile tuli lose huko Mombasa against Omax. Vijana mentally walikuwa chini. Lakini nikasema wacha kwanza ni upbuild hiyo ni mentality. So kuanzia hiyo siku ya kwanza ya mazoezi wamefanya vizuri mental. Acha niseme ili tuvuja moyo kidogo juu tulika season moja nje, lakini baadaye tukaungana vijana, tukapata morale, tukarudi kwa uwanja, tukasema tuanze chini. Sasa tunapanda, lazima tupande mpaka KPL. Ukiangalia kama Kochali amekuja juzi, tumepiga win, ametuwezesha pia tumepiga playoffs, tumeshinda na ndio hii safari imeanza mpaka KPL. Riwruok matayo tuke mag adhula e thurka FKF obago puonj makende ne lakteche mosebedo karwayo Uganda e kinde tuke mag FKF. Lakteche mag timbe mopogore opogore noyuoro e boma kata e romo makamano. Ma en okang' mar miyo jothieth makamago lony madwarore mar neno ni sama gikonyo jotugo mohinyore to gitime gi lony mamalo. Ajoke mamine kod machuo noyuoro e puonjno. Tukiangalia most of the people hapa ni ma first aiders, so unapata wana gain those skills of physiotherapists. So wakipata hizo skills wanaenda kuimplement into their teams. Unapata players wako sawa, performance pia inaenda juu. Most of them wamekuwa na deal tu na those first aid skills, but tukiangalia deep into therapy hawakuwa na hiyo knowledge. But as per now, most of them wamekuwa educated and they are implementing. I was here talking to the physiotherapists about the importance of mental health and mental well-being for athletes. How to adequately support them, how to identify signs of mental health, the symptoms that come with, distress, and how to act when that happens. Erokamano ahinya kuom kete kendi mano kanyero japuonj Angela Kornatha kanyakla kod japuonj Ochwata kanyakla kod jogo duto mabende okaw thuolo margi mar bedo kodwa e chenro ni mar Oyimore. Wang'awegi kanyo kawe thuolo ne chenro mamoko. Nyinga Jaelieta, jaloko marwa osebedo Elizabeth Otieno. Bergo Otieno maber.
is a true partner. They step in when you need them the most. Because a true partner is a partner for ground. KCB Bank.